makamano mowuok e gwenge ma Kisii. Podwani weche motudore gi thieth kama oyudo ni migawo ma thieth e kaunti ma Mombasa okoni gisechako timo ikruok mar gayo sieko mar tuo mar Ebola bang' yangore ni tuono osemuoch e piny libamba ma Uganda. Maeri en bang' piny owacho yango ni kaunti ma Mombasa en achiel kuom kauntis ma pacho ka ma tuono kidek chope mapiyo kaluwore gi chenro mag ohala e kind piny mar Uganda kod dho wath ma Mombasa. Jafwambo marwa Joja oko ni Mombasa kendo ketowa e ler ewi wachno. Erokamano ahinya wantiere e kaunti ma Mombasa kuma en achiel kuom counties manosewach ni nyalo bedo kod midhiero mar yudo tuo mar Ebola. To kata kamano kama antiere ni wantiere gi jogo manie sekta mar thieth matemo mana nyisowa ikruok ma gintiere mar neno ni gigayo tuo mar Ebola mondo mi kik donj machiegni kaendi. Wantiere gi achiel kuom apisas manie tend kaunti ma Mombasa mano Mikai Polino Ginga ado maneno lerwa ni to gin chenro mage magiseketo nyaka sani mar neno ni gigayo tuo mar Ebola machiegni ahinya. Erokamano George. Kaka sirikal mar Mombasa nyoro nyowa bet nikech nyocha wayudo tudruok koa kuom migawo mar health koa Nairobi kanyiso wan e Mombasa en achiel kuom counties mokete alert. To mano tim kamano nikech wan gi truck drivers mabiro ka ma pile truck drivers 500 kawo mzigo Mombasa ka, to wan gi port ma dhano donjogo, wan gi airport, to wan nyaka gi buses gi mtokni matindo tindo ma Uganda kagalo kabiro Mombasa. Kwa hivyo no ketwa e alert kaka Mombasa onego bed ni waketo chenro ma kapo nono ni wayudo tudruok moro amora ni nitie ng'at man gi Ebola kata iparo ni en gi Ebola to onego bed ni wa respond mondo kik tuo landre. Nyowa bet nyoro migawo mar health koriwre gi port health mondo waket wiwa kamoro achiel, wariw paro gi partners mamoko mondo wapang kaka wanyalo respond gima iluongo ni contingency plan. Koro nyoro nyowa develop that contingency plan mawuoyo e wich communication. Kapo nono ni ng'ato wacho nikech seche moko be ji hangoga e community ni ng'ato ni kae man gi Ebola, ere kaka wa respond to ere kaka wa communicate to the community kata society kata jomodak Mombasa. Mar ariyo wa develop waloso karatese mapuonjo ji e signs and symptoms kata ranyisi mag Ebola gi kaka ng'ato onego bed ni ritore mondo kik oyud tuo mar Ebola. Mar adek, osiptal makoro wachung'ie ni Relief Dispensary en hospital manyawa keto ma kapo nono wayudo ni tikes moro amora kata ng'ata mwachich ni nyalo bedo gi tuo mar Ebola to wakelo ka. To sama koro wakelo ng'ato ka to chenro madhiga mbele hospital ka koro ichungo nikech koro en an isolation facility. Kae be mwatiyoga go kapo no kasa moro amora ka wantie gi cases mag cholera. Mar adek ne wariwo paro kaka migawo mar health kod jo response kaka Red Cross gi MSF mondo wang'i kaka wanyalo pool transport kaka ambulance. Sani wa train team A no wacho no bedo gi teams adek magi jok manyocha watiyogo ka covid ng'eny, omiyo koro nitie gik moko mang'eny mok watim nikech tayari ne gisebedo trained. En mana ni wahakikisha ni infection prevention control sama odhi kawo nyiriri mag del kata sample ere kaka nyalo rwakre mondo kik oyud tuo. Wang'eyo ni kaunti ma Mombasa en achiel kuom kaunti matimo ohala maduong' ahinya gi piny libamba ma Uganda. Wang'eyo ni nikech wach port ma Mombasa chenro mag wuoth osebedo ka timore madonjo e lap mar ndeke mar Moi to gi mana loche maringo kabiro e port ma Mombasa. Kiani chenro mage muketo mar neno ni ugayo tuo ni ok owuogi kata ok odonje pachoka. Chenro mar screening itimo sana gi port health. Wan kaka migawo mar thieth mar Mombasa marwa en response. Port health timo screening to gi collaborate kodwa. Ka giyudo ka nitie ranyisi moro amora mar ng'at madonjo to ginyisowa to wa respond. Wakawo ng'ano to wa isolate timi thieth timo investigation mowinjore. E community nitie jok moko mawuotho samoro okalo gi panya route kaka no winjo ka jomoko wacho ni jomoko kalo gi panya route kata no biro to pod nene incubation period. Kapo nono chako nyiso ranyisi gi wan marwa mar county and response but screening itimo purely gi port health. Ng'ato nyalo penjo ni to tuo mar Ebola ni dalili mage kata ranyisi mage gin ang'o gini ne janeno maro mar Ramogi TV nyalo mana ngeko negi matin to koneno dalili mage e konyalo ng'e ni ng'ani kata en owuon en kod tuo mar Ebola. King'iyo ranyisi to dochalo gi mag homa kata mag covid, nitie chwakruok mag del, tiyudo ka ng'ato samoro ka fuolo kata remo wuok, tiyudo ka ng'ato dende chwakore, gik machalo kama wich bar, del majony. Nitie ranyisi go wadhi golo kawuono. To king'iyo gi pogruok matin en mana ni samoro ng'ato nyalo fuolo remo kata remo nyalo wuokne. Mano ema koro pogo gi ranyisi mag homa gi tuo mar Ebola. But odhi golo ranyisi ko kawuono mondo wanyis gi kaka onego bed ni giritore mondo kik tuo no landre. Nikech ko landre Ebola neko moloyo kata mana tuo mar covid. Nitiere ng'ikruok moro monyalo wacho ni kaka tend kaunti ma Mombasa nitiere nyaka sani e temo kedo gi tuo mar Ebola.
Sani onge ng'ikruok nikech wan gi staff mobedo trained, wan gi gigo monyalo tiyogo mirwako, nitie mane watiyogo ka kwakawo samples mag COVID, wan gi facility, wan gi jowa mochiwre matimo training ne jogi, omiyo kwa rely on outside technical assistance mar iko jogi mondo gi respond to COVID-19. Wan gi collaboration moa kuom Red Cross, moa kuom MSF gi joma moko, CSO and all makonyowa bende e response mar COVID-19. Omiyo gi sani tanyalo wacho ni nwayudo alert to kaka County Government of Mombasa Health Department kokalore gi kony ma wayudo kuom the governor, wan waikore kendo wan ready mar tiyo. Erokamano mantiere kaende gi moko kuom jogo manie riwruoge makelo tich oganda, gin bende gine ng'ala mokwongo mar temo mar neno ni gintiere kata gitemo gayo landruok mar tuo mar Ebola. Machiegni ahinya tinyisa ni un kaka riwruoge akia ni chenro mage ma untiere godo mag neno ni ugayo tuo mar Ebola kaka riwruoge makedo ne ratich oganda. Nyinga iluongo ni Betty Sharon, an atiyo organization miluongo ni Collaboration of Women in Development, to an kae nigo kaka jatelo mar riwruoge mantiere piny mar Pwani koni, motelo ne riwruoge e sekta mar thieth. To wan kae kendo bende nyocha oyiera e task force mar Mombasa County mar ng'iyo ni yore mag thieth dhi kare, ikore maber ne jodak ma Mombasa kae nigo. Ng'iyo ni gik mantiere moketie ei osiptal, ute mag thieth, kuonde mag thieth, nitiere yath, nitiere ler, nitiere puonjruok malong'o, nitiere equipments tiyo maber, nitiere kaka ing'iyo jomobiro dwaro thieth, kaka ing'iyo gi e yo makare kalure gi ratiro mag ji. Nyaka sani akene buneno kantiere ikruok makare mar temo gayo tuo mar Ebola, nikech wang'e ni pinje mag libamba makun mamoko iwacho no osedonje, wang'e ni wakiyogo ka kendo watimogo ohala kaka tend kaunti ma Mombasa. Kaka sani anyalo wacho ni nitiere ikruok makare, nikech kata kae nigo wabiro ng'iyo osiptandni ka en kama ber, to wanwang'o ni en kama ber, wanwang'o ni gin gi ikruok, wanwang'o ni giketo gik moko kamoro achiel, manyisore ni kapo nono ni tuo machal kamano nyalo donjo kar kae nigo, to nitiere kaka inyalo konye mapiyo. To wan kaka jomotelo ne riwruok mag ratiro mag ji, gima wanyalo medo konyogo sana kwariwre kod un jofwamb weche en lando wach, nyiso ji kaka nyalo ritore maber, kaka nyalo ng'eyo kaka sama tuo donjo, kata kaka ginyalo ritore mondo kik ginwang' tuono, kata kaka ng'eyo jawuoth, ng'amowuok oko, ng'amowuok e libamba kuonde ma tuochego nitiere, kaka ginyalo ritore maber. Erokamano. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana moko kuom ikruok ma tend kaunti ma Mombasa timo mar neno ni gigayo tuo mar Ebola moseyangore ni osechope e pinje mag libamba. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano.